Simfros Okinda, Ramogi TV. Komiti mar od bura mochung'ne weche mag apida kod udi ogolo chik ne bad migawo mar gero udi pacho kamano National Construction Authority mondo ochwal negi lipot ewi udi duto moselwar e pacho kae kuom higni 3 mokalo kod nyinge joma ne omiyo rak mar gero udigo. Mendi biro kaluwore kod alwar mar udi e counties ma Nairobi kod Kiambu e higa mokalo. Kata kamano NCA wacho ni gidhi nyime gi rakore gi wego rak mag jendeke e pacho kae. Chris Owino nigi ler. Kaka yo mar tieko podho mag udi e bombe ma pacho kae, komiti mar od bura mochung'ne apida ochiko bad migawo matayo gedo mag udi NCA mondo ochwal negi lipot moyiedhi ewi kwan duto mag udi mosepodho e pacho kae e bwo higni 3 mokalo kod wego rak kata contractors mane ogero udigo. Get us a list of all the collapsed buildings for the last maybe 2-3 years. About 5 years, and the reasons of their collapse, and also the list of the contractors. NCA bende ochik mondo chwal nyinge contractors magisechungwe tich bang udi magigero lwar. So get us a list of the registered contractors you have done who collapsed buildings, and also the list of the contractors you have not the register and whose buildings have collapsed. Jagoro mongirore e migawo mar apida Joel Lerimoi onyiso komitino ni piny owacho nego mi NCA omenda moromo mar nono tije contractors kaachiel gi miyo contractors puonj. Chair, if we can have adequate capacity in terms of financial resources to take a construction worker who is found on site not accredited, instead of taking them to punishment in jail, but take them to a training, mandatory training, to skill them, to upskill them, I believe this issue of quality will be addressed. And that can only come through resources, by reinstating the levy that was going to support this. Eko machielo, jagoro mongirore e migawo mar udi Charles Hinga oywago pok matin mar omenda ma piny owacho keto tenge ne chenro mar bero kuonde dak mongohore e pacho kae. For the question as to whether how are we going to prevent, the reality of the matter, Chair, is, and we can talk about private sector solution. There is no private sector solution in informal settlements. It is governments that invest money. Hinga lero ni piny owacho nyalo mana tieko kuonde dak mongohore e pacho kae kuom keto tenge omenda moromo mar ting'o kuonde dak go malo. 0.0067% of our 3 trillion budget is what we are allocating to prevent slums and to upgrade the slums. Piny Kenya nigi kuonde dak mongohore maromo 1,411 kaluwore kod report mar 2022. There is no private sector solution in informal settlements. It is governments that invest money to do that. We had said that at the very least, as a country, we must put aside about 2% of our budget into slum upgrading and prevention. Hinga bende oyango ni boma ma Eldoret osechwalo kwayo mare mar bedo boma maduong' e pacho kae. Eldoret has applied and we have started the process of conferring them the city status, but there is a process in which we have to go that also involves them going to defend it in the Senate. Nyaka sani piny Kenya nigi bombe madongo 4: Nairobi, Mombasa, Kisumu kod Nakuru. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kawadonjo e weche mag somo, eni moko kuom jo od bura ma pacho ka koro dwaro mondo piny owacho oket chenro mar somo e bwo CBC mano ma junior secondary. Giwacho ni ok oket ikruok makare mano mar chwalo jopuonjre e skunde secondary madundo ka skunde mathoth pod onge gige somo. Dwe achiel nyaka ne chenro mar secondary ma adundo chakre. Ng'ikruok mathoth oseneno e lai mar somo mar CBC. Moko kuom jo od bura koro wuok oko mar dwaro mondo ochungi chenro no kalore ni skunde kaloe matek e temo tae. Jod bura ma Kibra Peter Orero oseyo chenro no kowacho ni skunde ahinya mayudore kuonde dak mongore onge gi ikruok makare. Private mano bedo approved to ng'enygi no osechako gero labs. To koro watemo matek mondo wawuog e sirkal komiwa pesa mag CDF waburo timo matek mondo wager lab e skunde wa mag primary, lakini sama wawueni to skunde wa mag Kibra ka mag public poko ger labs e skunde go. Orero omedo ni skunde go ahinya mag piny owacho onge gik modhuro ma kit somo no dwaro.
Paro mane osir kod jaod bura ma Mumias East Peter Salasia mowacho ni mano omako thoth skunde mag piny owacho. CBC nimesikia saa hii tunalipia watu wa high school, watoto wa high school. Lakini sasa CBC hawa tutawasaidia, hawana classes, hawana walimu, yani wako tu. Jaod bura ma Ugunja Opia Wandai koro wacho ni chendo no nyalo biro ketho ngima manyime mar jopuonjre makoro piny owacho temo godo chendo no. And we cannot continue to experiment with our children. We cannot continue to use our children